Iluonga ni Ruth Otieno machiegni penj laktar odiechieng' ma kawuono. Chenro mar penj laktar wawacho ga ni ngima en mwandu kama wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa ma Kisumu kendo amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa nitiere ka. Abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en nyakanye, olonje weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni bang' ndalo mathoth daktari. Erokamano. An iluonga ni Winnie Alando, anyang'ia Alego, to atiyo gi migawo ma health. Achung' ne weche chiemo makare, apuonjo oganda kaka onego bed ni gichiemo e yo makare. Chiemo makare. Entiere kod maino mane kata ang'o momiyo onego bed ni wachiemo makare? Wachiemo e yo onego bed ni wachiemo e yo makare mondo wakony oganda mondo geng' tuoche mang'eny manya yudogi, mondo be wakony ji mondo kik bed gi ratil mamalo ahinya kata ratil matin mondo ji odong e yo makare. Kawuono daher mondo mi wayud puonj makende. Kotenore kod weche mag chiemo makare ok adhi ng'iyo nyithindo wabong'io odiechieng' machielo moko bende ne waseng'iyo. Kata kamano kawuono adwani mondo wang'ie diere ma ng'ama miyo pek kata diere ma oyach. Wachakane kod miyo mapek, gigo ma dende dwaro, madini madwarore dende mondo mi obed motegno ting' ijni yo makare, nyathine bende odonge yore madwarore. Koro mama mapek, madini ma odware dende ng'eny ahinya nikech nyathi madongo e iye no. Koro wan gi gik miluongo ni key nutrients ma mine gi onego bed ni yudo e chiemo mondo kony nyathi mondo odong e yo makare. Wan gi calcium, koro calcium ni konyo nyathi mane ei mama mondo funde no odong e yo makare, odong motegno, choke kata gi leke nyathi. Kasto wan gi iodine. Iodine be konyo nyathi, obwongo nyathi mondo odong e yo makare. Kasto wan gi vitamin D. Vitamin D ni konyo mondo chiemo manigi calcium ni obed absorbed maber mondo ti e dend nyathi e yo makare mondo funde ne obed motegno. Kasto wan gi iron. Iron medo remo e dend mama, kasto be konyo transport oxygen kuom mama to tero ir nyathi mondo nyathi odong e yo makare. Kasto wan gi folate. Wanyalongo ni folate kata folic acid konyo mondo funde nyathi gobwongo nyathi odonge yo maber, kasto prevent gik milongo ni birth defects ma yudo ka nyathi odongo to seche moko obwongo ne odongo ka obwongo duong', ama yudo ka nyithindo man gi cleft palate gi kata spinal cord okolosore e yo makare. Kasto wan gi vitamin C ma konyo geng'o tuoche e dend mama, kasto be wan gi vitamin B12 be konyo obwongo nyathi mondo dong maber. Kasto nitie moro maonge kae, omega 3 gi omega 6 ma yudre e rech ma konyo be nyathi, obwongo nyathi odong e yo makare. Calcium, iodine, iron, folate, B12, C, D. Magi gin chiemo ma kata madini mathoro yudore e yore mage kata e kidienje mag chiemo mage. Magi madini ma yudore e olemo gi chiemo ma nigi protein content, kasto gi chiemo galode ma majan. Nyaka folate. Folate kaka chiemo mage ma thoro yudore mayot. Folate wayude alode ma majan, folate wayudo e ring'o, to folate wayudo be e tong'. To sache ma samoro ng'ama miyo dhi e klinik yudo ga kimiye tembe kata tablets mag folate kachiel kod iron, onyalo yudo gi e chiemo. Ang'o momiyo pod omuonyo gi e yor amuonya kata yedhe mimuonyo? Onya yudo gi e chiemo, lakini madini ne requirements gi madini ne odhi malo nikech en gi nyathi madongo iye. Koro emomiyo osiptal wamiye yath manigi iron gi folate nikech kata kocham ng'ini seche moko mine onya chamo alot lakini ok oyud madini ma iron no lure kaka alot no oted. Seche moko tede to kala ma majan no orumo, koro konya yudo iron mantie alot no. Ama seche moko chamo ring'o be kelo iron. To kochamo ring'o to seche moko madho gi chai. Koro nitie gik manitie chai mamiyo iron no ok ti maber e del. Koro emomiyo be wamiyo gi yath mondo gimuony yadhni gotieno ka gidhi nindo nikech mondo konygi kata ka gichiemo to maybe manitie chiemo koromo to wamedo gi manitie yath. Mathoth ni mantiere chiemo koromo kotenore kod kaka oted chiemo no kata kaka olosa alodego kata olembego ma ang' no mi madini mar iron kata folate ok donj kaka dwarore, emomiyo imede kod yedhe seche iwacho ni seche ma ng'ato dhi nindo nikech ang'o ok muonye seche mag odiechieng', ang'o miyo seche ma ng'ama miyo dhi nindo miyo mapek nikech
yedhe gi komuony to seche moko gin gi side effects moko. Mama nya winjo kizunguzungu, mama nya winjo ka chunye tingre, koro komuonyo to okonya kata tiyo tijene, okonya kata seche moko bie tich kata dwano timo halane moro konya timo, obo ninda. To koro kochako muonye kamano to bo muonye dichiel diriyo to weye, lakini kobire hospital to ng'isi no muonyo. Kasto ing'eni koko muonyo gi to seche makoro dhi nyuol, ing'eni mine ka nyuol to remo wuok pukre mang'eny. To seche moko yudo koko dhi nyuol to kiwango mar remo ni piny. To koro kopukre mang'eny to wanya wito ngima mamano. Emomiyo wang'iso gi ni onego bed ni muonye ka ise chiemo gotieno kidhi nindo. Kata ka iwinjo marach, okinya winjo marach ahinya nikech koro inindo. Koro bo miyo mine koro endelea muonyo yedhegi nyaka dweche 9. Ma kopogore kod chiemo makare, awinjo ka itemo jiwo e yo makende ni joma mine bende nyaka dhi e klinik. Nikech seche midhi e klinik tibo yudo madini kaka mar iron, kaachiel kod folate, kendo ibiro nyisi seche monego bed ni muonye, kato inyalo muonye. To inyalo nyiewo e od yath kendi koso nyaka mi godo? Nyaka mi go hospital, lakini seche moko ka onge hospital tibo ndikni ni nyanyiewe pharmacy sani ni gintie. Kasto be yadh njofni onego bed ni miyo mama, nikech in gi worms, appetite be nya dok piny. Koro onego bed ni dwe ka dwe be imiye mondo e hospital mondo muony. Makoro ng'ama miyo mapek ok riti tok dweche 3 kimiyo yedhe mag njofni, en tok dwe ka dwe. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, en Dr. Winnie wantiere kode studio ka. Ponono ni in miyo mapek kata jaodi pek kadwa ni mondo mi imed kete chenro ni, nikech daktari medo leronwa gimomiyo onego bed ni keto madini mikete dendigo e seche kata e kidieny mowinjore. Nowacho kacha gi chiemo kaka iron, nowacho kacha calcium, nowacho kacha protein, kaachiel kod mamoko. Wadwa ni mondo mi onyiswa ni ranyisi mag chiemo gi kod rang'iny kata kiwango monego bed ni chamo gi godo. Wachaka ne kod picha ma wantiere godo kani. Koro picha ni mae en calcium. Wacho ni calcium konyo fuonde nyathi mondo donge yo makare gi chokene. Koro wan gi chak negi calcium, yogurt negi calcium, wan gi oganda negi calcium, wan go omena be negi calcium, kasto wan nyaka gi kodhi mwachamo be negi calcium. Kasto kwa bire ma en carbohydrates, lakini iron sana yudre e alode ma manjan, yudre e ringo, to yudre oganda be golayo. Kasto wan gi folate yudre e olemo, kasto yudre be e alode ma manjan. Kasto be wan gi proteins, ma wawacho ni proteins gi miyo nyathi donge yo maber, to kilo ne be idho. Wan gi tong', wan go oganda, wan go layo, wan gi njugu, kasto be wan gi ringo, to wan gi rech. Himulo no kacha okang' kokang' miyo nyathi dongo maber, miyo ng'ama miyo bedo motegno nikech oting'o nyathi. Ponono ni ng'ama miyo ok ochamo chiemo makare, mabende sipimo no chiemo makare gin kaachiel kod madini mamoko madwarore e del. Thothne ang'o mathoro timo ng'ama miyo ma ok chiemo makare diere mopek? Koko chiemo makare ndalo mopek to nya nyuolo nyathi man gi kilo matin. Kilo monego bed ni nyuolo go nyathi en 2.5 kadhi malo. To nyathi monyuol gi kilo matin, tiende ni wabokete nursery, kasto bobet kayo nyaka ochop kilo malong'o. Kasto mama ni nyaka nyuolo nyathi kapok sama nyuol ochopo. Onyuolo nyathi kata gi dweche 8 kata gi dweche 7. Ka nyathi pok odongo e yo makare. Kaso seche moko koko chiemo maber be onyalo bet gi onyalo yudo tuoche kaka anemia nikech kiwango mar remo dok piny. Kaso seche moko nyaka nyuolo nyathi ma osetho e iye nikech nyathi ok yud madini makare. Mano apani owinjore maler mokalo, mak mana ni rach nyuolo nyathi maratilne ni piny, kata rach nyuolo nyathi ka ndalo ni pok ochopo thoro bedang'o, nikech ka ponono ni nyalo nyuole ka ndalo ni pok ochopo to ngima kata kinyuole gi ratil matin to ngima mulna 1 2 3 kata kokidhi matut ahinya. Gimomiyo ok ber kinyuolo nyathi maratilne ni piny. Inyayudo ka konyuol nyathi to ratilne ni piny, kata onyuole e seche ma ok onego bed ni pok ochopo dweche 9. Iyudo ka seche moko nitie organs moko ma pok odongo, moko tegno e yo maber, kaka kidneys gi liver. Koro nyathini nyaka bed e nursery mondo thiedhe, mondo nitie gimikete miluongo ni incubator, mondo ochop kiwango ma onego bed ni inyuole no dweche 9 no, kore ka nyathino igolo e osiptal. Ting'eni seche moko mano kelo
changamoto mang'eny ni ng'ama mama nikech ofil ni ang'o miyo nyathina ni ema ni kama, ang'o miyo nyathina ni ema ok dongo yo makare. Koro miyo mama mini moko nya bet kata gi depression kata gi stress. Koro ema miyo wang'iso mine ni chiema mondo kata konyuolo nyathi ma kilo ne ni piny kiko bed kilo ma piny ma ibet e hospital muda mang'eny. Nikech kilo ne ni piny ahinya nya kata bet dweche 2 e hospital. Migola chak timiyo nyathi. En chenro mapani nitiere kod nengo mang'eny mokalo. Rach mar nyuolo nyathi ma ndalo ne pok oromo, iwachonwa kata ni bro chuno ni mondo mikete nasari kuom manyalo romo kata dweche 2. Dweche 2 ni siptal nigi weche mang'eny. Nyathi samoro nonyola maber to pod ikete siptal dweche 2, moro nyalo gamo tuoche moko mopogore mamondo nokonego bed nogamo kata cost implications bende nyaka wang'e nikech nasari ka ok dhi kete nyathi ni nono, nyaka ang' bede gima ichulo odiechieng' kata dwe ka dwe kata bang' dala dek ka bang' dala dek. Thothne joma mine mapek nitiere kod wach moro kata paro moro ma owacho ni ana chiemo ne ji 2. Onego bed ni gichiemo ne ji 2 lakini ok onego bed ni gichiemo mang'eny ahinya. Onego bed ni ka kao san ma mama en mana kaka jite chiemo, nus ma san onego bed ni nigi alode. Kasto a quarter masano onego bed ni gichiemo mamede teko, kasto moko go nigi chiemo manigi proteins. Lakini onego bed ni gichamo variety, ok ocham chiemo achiel saa ka saa, ochamo variety nikech wan gi food groups mopogore. Lakini ok onego bed ni chiemo mang'eny ahinya, ratil ne bodhi malo ahinya. To ka ratil odhi malo ahinya, onya bedo gi pressure kata onya bedo gi tuo ma sukari koyach. Kar ratil mar dhi malo ahinya kachiel kod chiemo malach no, bende podi bomulonwa bang'e. E seche ma mine pek bende nitiere gik mang'eny mopogore ma githoro keto e dhoggi, ma kaka in laktar mondo nyalo wacho ni ok kare ahinya. Ginang'o gini ma joma mine thoro chamo? Nitie mine moko ma thoro chamo lo, odowa. Owacho ni owinjo gombo chamo odowa. To kichako chamo gik ma waluongo gi non food items, gik mok gin chiemo, ok gikel gimoro amora e dendi, nitie moko machamo nyaka sabun. Tiende ni nitie madini ma onge dendi, especially iron, gi madini moko mani piny. Emomiyo watemo mondo wamigi yedhe gi, to wang'is gi ni gicham chiemo manigi madini gi, mondo kik dhi piny. Nikech kodhi piny, temo nya chamo, ogombo, en gombo, mabiro mondo dano chamo odowa. Ma en ga dende ema dwaro madini mar iron ni dende ema yuak ni aonge gi iron, to yo mayot moparo kata moneno nyalo yudo godo iron. Samoro nyalo bedo lo. Ang'o me thothne en ga lo, daktari? Nikech mane gima yot ma ji nya cham, ma gima ji nya relate go. But wang'iso gi ni ka in gi hamu ma chamo lono, inya chamo njugu kata sim. Nikech wadwaro gima radore e dhogi. Koro wang'iso gi ni inya chamo ma gima, kiwinjo ni dwaro chamo olemo, inya chamo biscuit, inya chamo njugu, inya chamo sim mondo hamu no odog piny. But gima duong' en ni gimuony yath mamedo iron e del, to wacham chiemo mamedo iron e del, nikech bo konye. Ndi ndalo ma kochopo to hamu no bo dhi abia nikech kiwango mar remo koro osedhi malo. Kato bende mori nyalo mulonwa kata nyalo wachonwa mana matin no chandruoge mabiro kod chamo gik moko aina go non food items mane wachona. Kuom ranyisi, lo othoro ting'o njofni. Nimulonwa kata yedhe mag njofni, yedhe matin mokalo mulna kama tin. Koro lo ting'o njofni. Koro be momo chamo loni bo bedo gi njofni. To njofni be nyakelo, owacho ga ni njofni, ka mama nigi njofni, be nyakelo a lot of complications. Seche moko chamo lo to nitie organ moro milongo ni appendix. Logo nyabi to gudre appendix. Koro onyabedo ni idwaro timne operation mondo gol lobego e iye. Koro ing'eni mano complication ma mama yacho konego bed ni bedogo nikech oting'o nyathi. To koro kidwa tim operation moro kapok onyuolo nyathi, to bo bedo risky ne nyathi kata ken. Kopogore kod lo kachiel kod sabun, joma mine thoro ga chamo gik moko kaka maka. Moko chamo maka. To mago gik ma seche moko regruok mag gi be tek. Yes, koro miyo del tiyo matek. Kaito bende en gima ok donje remo, koro en gima donje dendi, rege ok onyal regore, okelo ni complications mang'eny. Omiyo kapo nono ni in ng'ama miyo mapek, tiwinjo ka nitiere kod gombo mar chamo gik moko, Dr. Lando wacho ni dendi ema yuak, dendi go uwi ni aonge gi iron, aonge gima. To wacho ge chenro mar penj laktar ka, ni ka dendi wuoyo kodi to chikiti. Titim gima kare. Itim gima kare. Kata kik atimo gima kare, penj mondo yud konyruok. Thothne jomoko ok dwaga penjo.
Mane shida ogandawa ogidwa penjo. To kikia gimoro onego bed ni penjo nikech seche ma kori bet matuo to in maybe utiyo gi pesa mang'eny mondo konyi e osiptal. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu mano Dr. Lando wang'iyo kacha chiemo makare diere ma ng'ama miyo pek. Nitiere kidienje mopogore opogore mag madini madwarore del, moko imedo nyaka gi yedhe mimuonyo kaka folate kachiel kod iron. Kaito be nitiere samoro ma gigi odok piny e del, koro dendi ywak mondo mi iket gi e dendi. Seche ma dendi ywak, kik iteme keto gigo ma ok dhi konyi non-food related non-food items ma bende ang' nokelni chandruoge mopogore opogore. Kidienje mar ariyo gin chiemo mage ma ng'ama miyo mapek ok onego bed ni chamo, kata monego bed no chamo to chame rang'iny matin mokalo. Kik dhi mabor, kik isudi. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mane Ramogi TV. Wuoth e chuny kit ngima. Puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelo nu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochiano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo ngima joma mine mapek, chiemo makare monego bed ni gichamo kod gigo moko onego bed ni gikete dhogi. Kidieny mokwongo Dr. Lando nonyisowa kacha ni gik moko kaka kite, lo, maka, sabun, gang'o kendo ka? Maka. Gina dek go kende. Kite, sabun, lo, maka, kodi nyaka od biye, be mine moko chamoga. Odhi adhi od biye, wadhi kete group mar lo, donge? Yes, mano mar lo. Mar lo. Daktari wacho kacha. Ntie moko mabe uso supermarket, lo mi uso supermarket ka. Bintie mine moko matin. Iwacho gani gin beto ochwaka gi beto gi mit. Gigonge kata mit moro. En mani dendi ema dwaro. Daktari wacho kacha ni kia ponono ni winjo gima kamano katimore dendi nyiso ni chandruok nitiere many kaka inyalo konyori mapiyo piyo. Gidhi kelo ni njofni, ok ginyal regore, to samoro ginyalo dhi magi los kidi mong'inore ma ang' ne chuni mondo mitimni bero kata surgery to in miyo mapek. Ipani ma en gima diher mondo mitim e seche makama koso en gima inyalo weyo mondo mi yo machielo mikonyori godo. Kane pok ne wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha chiemo ma ok onego bed ni ng'ama miyo mapek chamo kata gigo chiemo makane gin non-food chiemo ma ng'ama miyo mapek ok onego bed ni chamo. Ng'ama pek ok onego gigi momiyo ok onego bed ni chamo chiemo manigi skari mang'eny, chiemo manigi mo mang'eny, gigi momiyo gi chiemo manigi chumbi mang'eny. Gimomiyo ok onego bed ni gichamo chiemo gi nyamiyo ratil gi dhi mamalo
moloyo kaka onego bed ni kilo gi dhi. Nikech nitie kaka kilo ng'ama pek onego bed ni idho mos. To koro ka ratil gi odhi malo, onya yudo tuo ma pressure ne nya idho malo. To ka pressure odhi malo, nya hinyo nyathi manie iye no. Kata iyudo ka mine moko yudo tuo ma sukari seche ma oyachno. Ok seche ma onge ga tuo sukari, lakini seche ma oyachno nikech kako chiemo to be onya yudo tuo ma sukari. To ka yudo tuo ma sukari to be nya yudo hinyo nyathi ma manitie iye no. Seche moko nitie iyudo ka seche moko ich nyalo kata wuok nikech tuoche moko ma yudowa nikech chiemo ma wachamo maricho gi. Skari mang'eny, chumbi kaachiel kod mo. Ma chandruok man ka en mana ratil man malo ni kaachiel kod chandruok mabiro kod ratil mamalo. En mana chandruok mabiro kod ratil mamalo. To seche ma iwacho ni ich nyalo wuok, magin complications mag ratil mamalo. Gin complications mag ratil mamalo manya kelo pressure e dend mama to nyamiyo ich wuok. E seche ma pok owinjore. Seche ma ni chumbi mok ng'eny, skari mok ng'eny. Kaka dhano wapogore, moro mang'eny na ok ng'eny ni. Moro ma ang'i wacho ni mano skari mang'eny, an owuon awinjo ni ok ng'eny. Ibro pimo nade ni ma ang'eny ma ok ng'eny. Owacho ga ni seche mitedo ber ka itedo gi chumbi, to chumbi chiek e chiemo. Ok wamed chumbi e mesa. Koro mano chumbi moro mochiek gi chiemo no mane ma watigo. Kasto skari be onego bed ni ok wati gi skari mang'eny. Lore seche moko ka ng'ato madho chai, lure gi kikombe motiyogo. Ber ka skari ng'eny ahinya to watiyo gi kijiko ma skari matis, kijiko achiel kende. To kata mo onego bed ni kata kwa chamo ring'o to wagolo pieces manitie gi mo, wang'ado oko to wachamo maonge pieces go. Kata ka en mo ma watiyogo, onego bed ni wakawo kijiko, kijiko ma ichamo go mchele cha, achiel kende ma salad, emiketo chiedo go. Ok onego bed ni chiemo ka ng'ato kawo chiemo to mo pukre. Ka ng'ato kawo seche moko itedo alot to kiting'o alot ni to mo pukre, mano mo dhi mang'eny ahinya. Picha ni nitiere chiemo moko ma bende iwachonwa kacha ni chiemo ma ok be ahinya, ok be ahinya kod mine mapek. Inyalo chunga daktari. Obo chako gi mok beyo gi poda boduoki mana kacha, ok beyo gi gimomiyo in kaka laktar mar weche chiemo iwacho nok ber. Kaka tong' moko chiek maber, gi ring'o moko chiek maber. Ineno gigi gin gik ma seche moko nigi germs kuma olosgi. Seche moko inyiewo ring'o e bucha to kichwake maber. Ring'o go oa e biang'. Seche moko biang' no atuo. To ka biang' tuo to mane ring'o mo use duka. To koro kokichwake maber e yo makare, inya yudo tuoche ma e ring'o. To kata tong' kokiloso e yo maber, inya yudo tuoche ma ae tong' nikech tong' kuom gweno. To seche moko gweno atuo, to tuoche go nya wuok kuom gigi to donjo e mama. Kasto wan gi coffee okonego bed ni mama madho mang'eny. Onya madho lakini e kiwango matin. Nikech nitie gik manitie coffee manya miyo be ich wuok. Kong'o to koro mama okonego bed ni madha kabisa seche moyath. Kong'o kata gi ywayo ndawa okonego bed ni omadho kabisa nikech mago nyalo affect nyathi, ich nya wuok, kata onya nyuolo nyathi manigi complications kata deformities, kata nyathi ma kilo ne ni piny kabisa. Kaso nitie rech moko, magi rech mo oko chiek, gin ichamo giga ka pod ginumu. Magi ok ber nikech nitie tuoche manyalo wuok ka to affect mama kata gi nyathi. Mana kama pod nitiere no Dr. Landry, wacho kacha ni kong'o kata ndawa ng'ama miyo mapek ok onego bed ni keto kata e dhoge ni nyalo miyo nyathi wuok, nyalo miyo nyathi inyuolo kata kotho, kata inyalo nyuol nyathi ka ndalone podi kata ratil mapiny mokalo. Kong'o timo ang'o ne nyathi? Kong'o timo ang'o e leche mag remo? Kong'o timo ang'o e madini ma samoro ng'ama miyo chiemo maber to madho kong'o? Adwa ni mondo mipimnwa kanyo maber ma seche minyiso ng'ama miyo ni kik omadh kong'o seche mopek, nyalo miyo nyathi wuok kang'o motimore. Nyalo miyo nyathi nyuolo gi ratil matin kang'o motimore kod weche makamago. Koro kong'o seche moko miyo absorption mek madini ma wachamo kuom chiemo ok bed absorbed. To kama madini go ok bed absorbed to motie del to nyathi ok dong e yo makare, ok yud ratil makare. Ema miyo kong'o ok ber gi ng'ama mama. Ilere maber mokalo, odhi mono madini donje del, samoro iketo madini e dendi to ok gidonjo, koro ok gikony, ang' dhi kelo chandruok ne nyathini. Wantiere komachielo ka, chiemo makare, chiemo ma bende ber mokalo kod joma mine mapek. Aneno kacha oatmeal, aneno kacha approved tati fish, ibonyiso ni mago gin rech aina mage, de gibed mbuta, wiu, omena, koso, alode mopogore opogore, njuke, kaachiel kod oganda, chak, kaka yogurt, olembe kaka avocado, kaachiel kod ring'o maonge kod mo mang'eny. Gigi momiyo. Koro mae oatmeal, magi gik ma iloso gi grains,
to wacho ni one gin gi iron mang'eny. Mar ariyo imiyo mama bedo obedo moyieng e saa mang'eny. Koro ok omany snacks moko man gi skari mang'eny kata chumbi mang'eny mondo cham ka kech kae. Kasto magi mana rech ma wachamoga ma kawaida, ngege, mbuta, weu. Rech gi wacho ni gin go omega 3 gi 6 konyo bongo nyathi mondo dong e yo makare. Kasto wan gi leafy greens magi alode ma manjan manigi madini kaka vitamin C, nigi iron, nigi nyaka gi folate mamiyo bongo nyathi dong e yo makare, to miyo nyaka nyathi dongo gi kilo makare. Wan gi nuts, wan gi beans gi lentils magi be nigi iron. Kasto wan gi yogurt manigi calcium mamiyo fuonde nyathi gi leke nyathi gi choke nyathi dongo e yo makare. Kasto wan be gi avocado manigi folate be wawacho ni konyo mondo kik nyathi obed gi deformities ma wawacho ka. Kasto wan gi lean meat be nigi iron mamiyo medo remo e del nyathi, to be remo no konyo transfer oxygen from mama to nyathi mondo nyathi obed mangima. Kasto be lean meat ni ber nikech oonge mo. Kech wacho ni modhe mang'eny be nyamiyo mama bedo gi ratil mang'eny. Ratil mang'eny. Ng'ama miyo bong ng'eny ade seche mopek ni ma atend ratil moromo, ma atend ratil mang'eny. Koro wan gi gik miluongo ni trimesters, dwe achiel nyaka 3 mano mokwongo. Koro kodhi e clinic onego bed ni kilo ne oidho either 0.5 nyaka kilo 1. Seche moko en gi kilo 50, onego bed ni kodhi dwe mokwongo maybe en 55. Kodhi dwe mar ariyo odonjo maybe 56. Omedo 1 kata nus ma kilo e first 3 months. Koro dwe ka dwe onego bed no medo. To kama mama be ok med kilo, to be mano gima onego bed ni mi luoro kaka ng'ama neno mama ni mondo iwuo kode puonje kaka onego bed no chiemo e yo makare. Kochopo dweche 4, 5 nyaka 6, onego bed no medo either kilo 1 kata 1.5 e dwe ka dwe. Kasto kochopo dweche 8, 9, dweche 7, 8, 9, onego bed no medo kilo 2, kilo 1.5 kata 2 e dwe ka dwe. Koro kobi e clinic onego bed no bo monitor ni sani amedo kilo 1 ama amedo kilo 2. Koneno komedo kilo mang'eny ahinya, onego bed ni konyo mama ni mondo kik tuo ma pressure mondo make, mondo wane gik mochamo, kasto wapuonje kaka onego bed no chiemo e yo makare, mondo wa maintain kilo maber. Trimester mogik onego bed ni kilo 1 gi nus kilo 2. Trimester mokwongo onego bed ni kilo 1 kata nus kilo kata grams moko matin kanyo e bathe. Ang'o matimore ga e kidieny mogik mar seche ma ng'ama miyo pek monego bed no medo kilo 2 plus kata kilo 1 gi nus kadhi nyime ma ok timre e kidieny mokwongo? Nikech koro sechego nitie pi mating'o nyathi, amniotic fluid. The more ma nyathi dongo, the more ma pino bedo mang'eny. Kae the more ma nyathi dongo, the more ma pino bedo mang'eny. Ingeni kasto placenta be bedo maduong kaka ich bedo dongo. Emomiyo sechegi kilo ne nyalo dhi malo moloyo mokwongo. Kasto mae ok inyo nyiso mine no med kilo mang'eny ahinya nikech sechegi ong'ok, to seche moko ko chiemo e yo maber, chiemo moro amora kodonjo to wuok, koro chiemo ne ok ber ahinya, lakini wangiso gi mondo gitema. Koro ma gimedo mana 0.5 kata kilo 1 kende. Koro kochopo ka to kilo ne nyaka bed mang'eny nikech pigno be ng'eny, placenta be ng'eny. Kasto I expect ni kochopo ka to kilo nyathi be odhi malo e yo makare, monego bed ni koro nyathi inyalo nyuol e yo makare, e yo mayot. Quality mar pigno bende mataga kosen ga ena tek ni en nyathi kanyo pigno en ga ena standard e obera koso nitiere gik moko maka ng'ato kete dende ng'ama miyo to nyalo affect quality mar pigne. Quality ma pigno ok mata nikech en standard ni mine te. Ten gima protect mine. Emomiyo kata kigori piny, mano gima protect nyathi ni ok nyakata yudo hinyruok moro amora. Kata kamano ok dwa recommend ni ng'ama miyo odonje gigo manyalo miyo gore piny kata manyalo miyo ohinyore, nikech seche mohinyore to pek dende bet ng'aw matin kata en delicate. Adwa ni wang'iye gigo kata weche mag pige. Gik madho diere ma ng'ama miyo pek. Namba 1 mani segolo oko en weche mag kong'o, ni miyo mapek ok onego mul kata kong'o gi lwete. Mage ma kare ma imadho kata gik minyalo madhi manyalo konyo joma mine to nyalo konyo gi e yore mage. Onego bed ni mine madho gik ma healthy kaka nyuka. Nyuka nigi bel to nigi kal, mano nigi iron mamedo remo e del. Chak onego bed no nya madho chak, konyalo ka yuto ne nyamiyo nya yudo chak be mano gima onego bed no madho. Pi onego bed no madho mang'eny nikech onego bed ni dhano ma kawaida onego bed ni madho kata glasses 8, to mama ni onego bed ni madho mano. Onya madho chai, onyalo madho
juices moko ma wa blend gi mano bo nya madho mo ai e olemo ok moro mo nyiewe dukani nikech mo nyiewe dukani nitie gik moko mo mede mang'eny. Wantiere kod gik moko ma imadhe del kato moro pigni inyalo lero na mana matini pi bende luore ni oyudo pi kanye kapono ni en pi motomi aora kata motomi yaw kata motomi freji ber ko choko pigni yo makare okweyo owekwe ko ume mondo miki kumadh kute mabende nyalo kelo chandruoge mopogore opogore kimodha pi ma ok ochwaki kata moko thiedhi kaka ng'ama miyo. Tuoche magi mathoro ga biro kotendo kod gik mimadho ma ok orite yo makare. Mama nya yudo tuo mar diep, onyakta yudo cholera kulingana gi kuma ogole pigno, onyakta yudo tuoche kaka typhoid. Tuoche gi ok ber gi mine mapek. Tuoche gi ok ber gi mine mapek nikech lure gi yedhe nikech nitie yedhe moko mabok onego bed ni watiyogo gi mine mayach. For example, kama mama nigi malaria e dweche 3 mokwongo nitie yath ma malaria moko onego bed ni miye to nitie moko monego bed ni miye nikech yedhe be nitie kaka nyayenyo nyathi madongo ei mama. Koro gengo ber noloyo thiedho. Gengo ber. Kar mondo mi modh pi ma okichoko mokirito chwak pigno wageng tuoche kaka typhoid nikech kiyudo typhoid ibro madho yedhe moko yedhe go moro ok dhi bedo maber anya kod ich. Kopogore kod mano adwa ni mondo mwang'e ne challenges mag chiemo ne mine mapek nikech ngini seche ng'ama miyo pek bende samoro nyalo bedo ga kod pek e yore mag chiemo mopogore opogore. Moro chiemo moro amora ma ochamo dwani mondo mi oduogi kata ok bede dende kata ok owinjre godo to dende to dwaro. Ma nyalo wacho ngo daktari? Nitie mine mako chamo chiemo to ong'ok. Koro wang'iso gi ahinya ni chiemo manigi skari mang'eny bo miyo chunyi tingri mang'eny tibo ng'ok. Chiemo manigi chumbi mang'eny be bo miyo iwinjo ni dwa ng'ok kata manigi mo mang'eny. Koro wang'iso gi ni mostly gipunguza chiemo manigi chumbi skari gi mo mang'eny kasto be gicham chiemo moko ma dry kaka njugu kata simsim maginya chamo bo konyo gi ahinya nikech mago ok be miyo gibed gi chuny gi otingre ahinya. Kasto be nitie mine ma nigi leny ko chiemo to en gi leny en gi heartburn. Koro wang'iso gi ni at least ko chiemo to obed kaka betni kasto kose chiemo to yue matin kiko chiemo to chako timo gik moro mondo lenyno gik moko mantie ot mondo lenyno odog piny. Kasto nitie mine be ma igi ber ko chiemo. Koro miyo wang'iso gi ni gimodh fluids kata pi mang'eny mondo ko chiemo to onyadhi e yo makare. Onyabedo gi yot. Ni ber ka obet kaka ibet ni seche mochiemo. Yes, obet. Bet bende nitiere kod kaka chiemo donjo kaka chiemo tiyo kata kaka chiemo bede ich. Kapono ni nitiere. Ok ni en nitie kaka chiemo bede ich but ki chiemo ka ibet alenga kama nyadonjo kasto acid duogo malo mane mamiyo mine bedo gi heartburn gi leny ahinya. Makaka ibet bende onego beni yo kaka ibeta pige onego beni modho pige magolemo kod weche makamago. Yeno wakaw yo daktari ka waduogo kanyo to kidieny madwa ni mondo mikoro wachak godo adwa ni mondo mi wang'iyane weche mag vitamins kata pills kata yedhe mopogore opogore wadendo kata ni prenatal vitamins. Ibo nyiso wane gen mage kod gimo miyo joma mino nego beni kaoge. Gipogre kod folate kachel kod iron? O gipogre en mani prenatal vitamins nigi yedhe mang'eny. En gi vitamin D en gi omega 3. Wabo make kanyo wachagi kanyo. Erokamano. Kiki dhi mabor kiki sudi kidieny mar adek no ok adwa no bai kata matin. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Unataka nikukutishia kama ndivyo nilikuwa. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi dundadu lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get mtu wa past glory. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima Riwo Record P. Yonya wauntie
ubed mabor nyaka romgenye nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Rumba ni ninja the entertainer wajo maintain your position. Idhi yuda kanyo ki kafaya gudi local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen Otieno. Kiparo gimoro amora piyo piyo, ting'eni gimani bro bedo kuma tek ahinya. To bente gima lich madwa timreni. Wiye gi gimoro amora ma jofwamb weche wacho, miriambo ma gin gisebedo ka giwacho ka, bubedo jong'ad bura, bang'e ung'ado ne bura. Well done! Ano kanyalo yo meher. Kapo ni bokawo maua mondo ikete picha mar meher, to kara ibo keto maua e picha na an be. Arus? Arus mar ng'a? Arus mar Gisarabjit. Ogai mar obila Jafet Koome koro gwetao kaluwore kod liet mar ng'anyo mosebedo kokwako piny Kenya. We have confirmed that majority of those bodies belonged to female persons. A good number of them are dismembered and some are even decomposing. And you also have a body that was still oozing of blood. Maingo ringre aboro kwanye kar kunyo kite mayudore kar dak ma Mukuru kwa Njenga e county ma Nairobi. The entire Social Health Insurance Fund Act 2023, the entire Digital Health Act 2023, and the entire Primary Health Act 2023 are all unconstitutional for the reasons set out in this judgment. Do wito ko chenro mar thieth mar SHIF ka jong'ad buche owalo ni ne okolu chike e chakruok mare. Kane pok wadhi e yueyo nitiere vitamins moko ma daktari ne wacho ni ber ka joma mine mapek muonyo kata gichamo. Gin mage, tijgi ginang'o, kaeto wadhi nyime kod gi kuma ne waweno. Iluongo gi ni prenatal vitamins. So prenatal vitamins go nigi yedhe mang'eny compared to ma wachiwo e osiptal ka. Gin gi iron, to gin gi folic acid, en gi calcium, en gi vitamin D, to be en gi iluongo nang omega 3 go omega 6 e. Koro yedhe gi gik ma wacho go konyo del nyathi e yo mopogore opogore. Awacho ni calcium konyo fuonde nyathi mondo dong maber gi choke. Kas awacho ni omega 3 gi 6 konyo obwongo nyathi mondo dong e yo makare. Folic acid awacho ni konyo nyathi mondo kik bed gi birth defects. Kasto iron awacho ni medo rem e del. Mane kendo iodine awacho ni konyo obwongo nyathi mondo donge yo makare. Lakini ok owach ni gipogre gi ma wachiwo osiptal. Nikech ma wachiwo osiptal go mane gima sirkal nyalo yudo mondo mine. Lakini ineno jomimiyo magi iyudo ka gichulo pesa moko ewi pesa ma extra mondo giyud magi. Magi ok nitie osiptende mek public. Magi nitie mostly e private, to kata ondikni gi mondo gidhi nyiew gin gi bei mamalo. Koro nikech yuto mek minewa opogore, most minewa onge yuto malong'o. Koro wamiyo gi mana folic acid gi iron mane ema wanya yudo e osiptal. To mano be konyo mondo koro moko go giyude chiemo. Ma nyithindo ma mine gi omuonyo prenatal vitamins kod nyithindo ma mine gi omuonyo folate iron kachiel kod folate iron kod mana folic acid kende gi iron. Nyithindo gi thothne inyuolo gi anyuola mabeyo gite. Inyuolo gi anyuola mabeyo te. Koro mine ma okomuonyo prenatal vitamins watemo jiwo gi wawuotho kodgi mondo chiemo gik ma ok giyudo e yedhe gi mondo gikaw e chiemo. Daktari, kane wang'iyo kata kane weko twagni ni mulo no kamoro gimoro ni food groups ne mine mapek. Food groups gin grube machalo nade to giting'o chiemo mane food group ka food group ka chiel kod food groups madwarore ne mine mapek e diere magi pek. Koro wan gi food groups apar ma wajiwo mine mondo cham, lakini onego bed ni odiochieng' achiel gichamo mana 5 kende. Koro wan gi food groups miluongo ni grain products gi starchy foods. Mago manitie kae gi.
gin food group mogo, mok nyuka, mok kuon, wan gi mchele, wan gi mkate, wan gi rabuon, wan gi nduma, wan gi omwogo. Mago food groups wan gi bel, girigi, wan gi kal. Ma food group mokwongo ma inya en gi carbohydrates mamiyo mama teko e del. Kasto wan gi food group mabende wanyalo kete yo machuok ni food group mokwongo en mar gik moko kaka moke moke aka moting'o mok kuon, onyalo bedo mek nyuka, onyalo bedo omwogo, onyalo bedo mchele, onyalo bedo mkati. Tije en rabuon, waru. Tije en mana medo teko e dend dhano. Kasto wan gi food group mar ariyo miluongo ni pulses. Ento kanegi ka pulses gin gik ma chalo oganda motuo, golayo gi soya. Mano food group mar ariyo. To mago miyo ng'ato dongo e yo makare, gin gi proteins e igi. Kasto food group mar adek gin nuts gi seeds. Nuts gi seeds gi en kaka njugu, mano food group mayore. Njugu no nigi protein, to njugu no be nigi folic acid. Kasto wan be gi seeds, seeds ma ji chamo kaka simsim, wan gi ma watermelon, wan gi mabudho. Minyalo chielo to ichamo. To mano be nigi folic acid, to mano be nigi protein e iye. Kasto food group mar ang'wen en chak. En chak, gik miloso gi chak. Wan gi yogurt to wan gi mala kanyo. To wan gi gik mopogre opogre. Koro mano be nigi proteins, to mano be nigi calcium, mamedo loso chonge kata gi fuonde mek nyathi e yo makare, kata gi mek joma moko. Kasto food group mar abich to nie grubni ilongo ni fleshy foods. Koro fleshy foods gi ka wan gi ringo, to wan gi ringo mopogre opogre. Wan gi matumbo kanyo, to wan gi maini, to wan gi gweno, wan nyaka gi winy. Nitie winy moko mwachamo kaka luru, to wan gi rech, to wan gi kanyo anguro, kasto wan go omena, to wan gi wewo. Koro kinyiso ng'ato ni cham rech, wang'e mana ni rech en mbuta, gobambo gi rech moko mumi ma wayudogi. Koro omena be nyaka wach ni omena be nitie ka, mondo kata ka ng'ato ok nya yudo rech, to nya chamo omena. To koro food groups, fleshy foods gi, nitie moko man gi iron kaka ringo, kasto gweno be nigi a bit of iron, to gite gin gi proteins. Lakini rech nigi omega 3, gi omega 6, makonyo bungo nyathi mondo dong e yo makare. To miyo be nyathi obed nyathi ma chap, nyathi ma riek. IQ no dhi obed mamalo. Kasto be wan go omena as much as en gi protein, to omena be nigi calcium, mamiyo fuonde nyathi dongo e yo makare. Kasto food group mar auchiel en tong'. Tong' nie grube kende. Koro tong' nigi folic acid, to tong' be en protein. To tong' wanya chamo tong' mora mora, lure gi kuma ng'ato ae. Nitie mar tong' aluru, nitie ma gweno, nitie ma bata mzinga. Koro lure gi yuto ma ng'ato, gi kuma ng'ato ae. Kasto food group mar abiriyo, wan gi vitamin A rich fruits and vegetables. Koro chiemo ma nigi vitamin A en kaka carrot. Carrot nigi vitamin A. Budho nigi vitamin A. Butternut nigi vitamin A. Chiemo ma kichamo maembe mochiek nigi vitamin A. Popo nigi vitamin A. Koro mago fruits ma nigi vitamin A. Gin kaka carrot ka, aneno maembe. Ka olemo nigi ratong kata yellow, mago chiemo mago fruits manigi vitamin A. Kasto be wan gi nitie rabuon moro milongo ni orange flesh, en very orange, mano be nigi vitamin A. Kasto alode ma majan, kwachamo gi ka gin majan, gibe gin gi vitamin A. Kasto wan gi group mar dark green leafy vegetables, mago gin mana alode ma majan kende, ma gin dark green. Kasto wan gi group mar ochiko miluongo ni other fruits. Other fruits gin kaka rabolo, wan gi machungwa kanyo, wan gi pears kanyo, wan gi avocado kanyo. Mago other fruits nikech gionge vitamin, kata watermelon nikech gionge vitamin A. Kasto group mogik en other vegetables. Other vegetables wan gi nyanya, wan gi broccoli gi, wan gi kitungu, wan gi bringanya, wan gi dania. To other vegetables sana wangiso ga ji mondo ti kodgi kaka spices. Mondo giti gi gik moko go manyalo kelo negi shida e del. Neno kibulo no kata grube mopogore opogore mag chiemo. Onego beni ngama miyo mapek chamo grube gite dichiel odiechieng', koso onego beno chamo kata kapo ni gir grube gite. Onego beni chamo gi nango nikech gini wantiere kod issue mar calories be ka ma wang'iyo mondo be kik kal excess. Onego beni ngama miyo chamo grube abich kende e odiechieng'. Mano ko chamo abich to ng'eni ochiemo e yo makare. Seche moko gokinyi wacho ni gokinyi ochiewo, omadho seche moko nyuka gi rabuon.
mano group achiel, lakini komedo kata rabolo mano group 2. Saa 4 ochamo kata njugu gi chai, njugu mano group 3. Saa 7 ochamo kata mchele gi oganda. Oganda en group moro, mano osechopo group 4. Godhiambo ochamo kata kuon gomena galot, mano osechopo kata group 6. Koro pango kako onya pango chiemo e odiochieng' no mano ochamo mana group 5 kende e odiochieng' achiel. E picha waka aneno ka wachere kod kuong bende alcohol in limited quantities. Seche ma wachno ni in limited, manyiso ni oyieni ten mantiere kama ok onego bed ni chope, koso ok oyieni chutho. Pyramid ni gima warango ma en ma dhano ma kawaida, ok mine mayach. Emomiyo ma oket kama. Kata dhano ma kawaida, kata en mama ma ok yach, kata en ng'ama dichuo, kata ko madho kong'o onego bed ni en limited quantities, but a mama mayach ok onego bed ni omadho kong'o at all. Seche mane wang'eyo group machielo mar chiemo ka kamano ting'o gik moko kaka ring'o mopogore fleshy, kaka ring'o kaachiel kod rech mopogore. Ni wacho no kacha ni kaber to joma mine mape kik cham ring'o mantiere kod bor. Gitemo mondo bi gigol bor mantiere ring'o, to ka en ring'o tichwake achwaka kaka entiere no. To gik moko kaka gweno bende nitiere kaka inyalo tim mondo mi odwok mo manyalo bedo chien. Kuom ranyisi mine moko aneno kaka golo pien gweno seche ma gitedo. Kang'eyo ni ma konyo ka koso? Pien gweno ema nigi mo mang'eny, koro kogolo to mano ber. Wantiere kod kidienje moko mag ring'o ma inyiewe duka. Sausages, bacon, na kanyo matin. Sausages gi bacon minyiewe duka go, mago onego bed ni gichamo matin kabisa. Nikech mokwongo nitie gimiluongo ni sodium. Sodium en kaka chumbi miketo mondo gibed e duka, shelves, muda mang'eny. Koro mago be ok ber gi ng'ama miyo mayach. Kasto be ng'eni kichamo gi mang'eny to ratil mama bodhi malo. Koro onego bed ni kata ka gichamo gi to gichamo gi matis. Kotende kod achiel ariyo adek mamoro bende wapuonjore ga nyaka e penj laktar ka ipimo ga ni nitiere kidienje moko mag chak ma bende nitiere kod mo mang'eny ma ok dware kod mine mapek. Kane wang'e food groups ni wang'e ka gin chak, yogurt ma bende wacho ni ber. Ere kaka ng'ama miyo nyalo fwenyo ni chagni to koro ber koda kaka ng'ama miyo mapek to ma amoro ok donj koda ahinya kata onyalo kelo na chandruok seche ma nyathina pod donge yane. Mostly chak mo gole dhiang' nigi mo mang'eny nikech poko kalo poko bedo process, poko kalo kumoro amora ma igolo mo tiwayo chak. Koro chak mi iuse duka ber moloyo cha dhiang' ma mama onyiedhe nikech mano to nigi mo mang'eny kabisa. To poko kete thenge. Poko gol mo gi chak thenge. Ng'eni jomoko kosenyiedho to gitiyo atiya gi chagno kaka nitie. But nitie jomoko magolo mo to tiyogo, but jomoko ok gol. Koro mosekale duka cha osegol mo to weni chak kanyo ma manigi calcium ma bo medo teko e dendi. To bo konyo be nyathi. Seche ma ng'ama miyo chiemo, miyo mapek. Onego bed ni chiemo moyieng' ding koso onego bed ni obila tek ni oyudo madini madwarore kata ma opani nyalo romo. Dend ji opogre. Kasto be kiwango ma chiemo ma ng'ato nya chamo opogre. To ko chiemo moyieng' kabisa to bo bedo gi leny. Bo bedo gi leny. To koro wang'iso gi ni chiema ok ni ochiemo mondo owinj kech, to be ok no chiemo ni mondo yieng' ahinya, but ochiemo mondo oyud madini go e del. Nikech owacho ni onego bed ni gichiemo bang' seche 4. Kata ka bang' seche 4 ok ochamo chiemo mapek, lakini nitie gimoro matis ma obile, kata nyuka obede, kata olemo, kata njugu. Iwacho ga ni del makare ok en chiemo kende, del makare oting'o dhi e klinik kaka dipimo nwacha, ng'ama miyo mapek ber ka dhi e klinik. Kodhi e klinik ibo pim ratil nitiere kaka onego bed ni idho kaka nisepimo nwacha. Seche ma ing'iyo kaka ratil ne idho, tiende ni nyaka mar nyathi bende dongo e yo makare. Mano namba 1. Ipimo nwa kacha weche mag chiemo kachiel kod prenatal vitamins ma bende ipimo nwa kacha ni gin vitamins ma thothne imuonyo mondo mi okony miyo kachiel kod nyathi mapek. Nitiere kidienje machielo kama dwani mondo mi mulna matin, weche mag exercise kata mag rieyo del. Seche ma ng'ama miyo pek. Seche ma miyo pek onego bed ni onyalo timo exercise. Ok wanyalo wacho ni exercise, wanyalo luonge ni physical activity. Nikech kwa wacho exercise to mano tiyo gi teko mang'eny matimo go tizi. Koro dwaro ni otimo na gik mayot. Onyalo luoko sende, onyalo go dasta kochung', dweche 3 mokwongo kata kochopo dwe 4-5 ema onyago dasta kolungre. Lakini ka iye osebet maduong' onyago dasta kochung', onya pango gike ot.
lakini tije kaka lungruok luoko kosechopo dweche 6, 7, 8 ok onego tim nikech onya hinyo nding'e to nya kelo ne shida mang'eny. Koro tije mapek kaka pur, luoko lewni ok onego bed notimo, lakini onyalo wuotho, onyalo riere matin, onyalo timo gik moko mapiso monyalo time ot, lakini ok otim tizi mapek nikech nyathi nyalo hinyo nyathi to be nya hinye kaka ng'ama mama. Pur kachiel kod tije mag lungruok. Adwani mondo mwaka kawa ranyisi Dr. Lando. Ng'ama miyo keto besen piny, olung'ore mondo mi otimre nadi mondo mi oluoki. Nyalo ketho nding'e, kopogore kod ketho nding'e, position ma nyathi obede e iye ka nitiere kaka gini lokore, nitiere kaka nyathi bedo ma onge gi kwe, koso nitiere ang'a timore e system mar ng'ama miyo kachiel kod system mar nyathi. Ka ng'ama miyo kulore ahinya seche modwani mondo mi opur, odwani mondo mi oluok kuom weche makamago kata kuom seche mang'eny. Seche moko nyalo dio nyathi, ma seche moko inyalo kata yudo ni placenta ochot owere ma onyalo detach. To kod detach, ing'e ni koro nyathino ok yud gik moko kuom mengi, ok oyud oxygen ma yueyo maber, bok oyud nutrients. To mano nyathi manyalo tho kapok onyuol e ich. Koro wang'iso mine kata kidwa luoko seche moko ionge kata ng'ama nya konyi, to beda piny iluok kibet. Kata kaw gimoro mesa moro madit tiketo gikigo tiluoko kichung' mondo kik idi kilungre. Amor mokalo kendo adwoko ni erokamano. Wamulo fuoni mopogore opogore mag chiemo, weche mag pi, weche mag vitamins kachiel kod yore ma ng'ama miyo nyalo bedo godo makare e seche ma opek. Wach mogik minyalo weyowa godo Dr. Lando? Wach mogik manya weyugo en ni mine mapek onego bed ni yudo konyruok. Ka gin gi shida onego bed ni gipenjo mondo giyud konyruok, nikech mago mine ma waluongo gi ni vulnerable. To koko konygi kata kogikwayo konyruok to tek mondo wayud nyithindo monyuol gi kilo maber, to nyithindo monyuol manigi ngima maber. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye, kinyalo miyo namba mar simu, bende wanyalo dwoko ni erokamano mang'eny. Erokamano, namba na en 07 27 34 84 97. Inyalo nuoyo 07 27 34 84 97. Mane namba na. To anatiyo Kisumu ka, koro ng'ata madwaro kony kata dwaro ni wawuo to nyago na simu mondo wane kaka wakonyo minewa. Erokamano ahinya Dr. Lando, adwoko ni erokamano. Ageno ni boduogo odiochieng' machielo kaluongi. Aboduogo. Erokamano ahinya. Erokamano makende ne daktari wa olonye weche mag chiemo makare. Ne in jahera mar chenro ni kamoro amora ma intiere, amor ga kodi mokalo nikech ikaw thuolo ibet piny chiko iti kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ne jogo picha mawa mabende wantiere godo e studio ka Jeff Geni Karuga kachiel kod Oti. Erokamano mang'eny. Ne director na Philip Ochieng, erokamano mathoth. Producer na Pape Chokoth, asante sana. Erokamano nyaka kendo odiochieng' machielo. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Okanyalo yo meher. Kapo ni bokaw maua mondo ikete picha mar meher, to kara ibo keto maua e picha na anbe.
Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:50